Kasi wacho ni an job ni ok anyal timo. As long as ni ok inyal create job no sechego, nikech ng'a wacho ni wa create our jobs, nyiso comrade ni ati ni go and create your job. Idwa create your job tionge capital. First nyaka iyud pesa moro maber michak go capital. Kok ionge gi capital no, nyaka idhi kamoro imany ng'ato, ng'ato ndiki. At least eka inyalo kata mana kuno pesani. Kata kiwuok e university to in gi gimoro minyalo chako capital no. Koro sama an kaka natieko, atieko 6 months koka ok ayudo tich, ka a hustle to ok ayudo tich. Kasayudo internship, sani to Nyasaye ne ogwedha, koro at least abedo absorbed somewhere. Mano gima agone Nyasaye erokamano, but gineno experience ka ging'eyo, ka gipenja ni ati isebedo ga kitimo ang'o, is this your first job? Ging'isi be king'e tich to giyudo ka koro in gi skills, koro gikawi, koro ginyalo accommodate somewhere, nikech koro gineno ka ng'ani endi ma ok e tije mokwongo, en tich mosetimo, tije osetimo ma kok wacha kwakele ka ok ni koka wadwa chako ni wada puonje ma wada puonje ma. At least kiwacho kar government mawacho ni ati wa create our jobs no, ada disagree gi government, to kendo adwa keto our leaders tesre. Onge kaka inyalo nyisowa ni wa create our jobs. Adieri, adieri, adieri to sani endi, Sharon, kata kawuok ka an Evans adwa dhi yawo business e CBD ka, license kende madwa, kia ni adwa chulo kanjo, akia ni adwa chulo wise men, akia ni adwa chulo ang'o, pesa ni dhi 100,000. To par nobo medre bende higa mabiro. To ng'isa niya, higa mabiro bo medre. Awinjo ni parking kende higa mabiro kende en 600, akia ni en pesa 530. Town kanyo. Ng'isa ni adwa chako business na town, kata mar an gosiepna mauso tong' town kanyo, keta keta business no kanyo, in nyaka ing'eri kia nigi kanjo mane, nyaka ing'eri gi kanjo mane, ibedo taxed daily. Ere kaka ng'ato jogi nyisowa niya tiekuru to yaw business u, to yaw business u ni yaw business no kende emiselware kapok ichako kata business tiselwar pesa 100,000 and above. Koro nyisowa ni niya kae wadwa chako business, joge dong nyisowa niya as long as niya ise e mbalariany, nitie pesa minyalo miu, nikech government to nigi pesa. Ka sani ne ginyalo miyo ji 55,000 mar nyota, ka ginyalo miyo jok To kata mana un bende pod nimiyou HELB ka utieko, to bende par ni government kata mana sirikal.